konyogo. Achiel kende, achiel janyeri, machielo janandi. Tiende ni ji chandre kuonde duto. Mondo ka ji bede komiti gi mong'ad madong' kony piny, owe gino mondo ti. Gik moko duto ket ni kura, ni namba, kura. Kura koseyud telo, to koro inono gik moko gi jogo molony. Jatelo maber en ng'ama nyalo nwango jo molony mang'eny makonye timo gik modwa timo mondo gigo wuog maber. Jatelo ok tim gik moko kende nikech onge ng'ama ong'e gik moko te. Idwaro jo mong'eyo to ae konyi timo to timre maber. Wach mar ngima mar health to aneno ka wan gi chandruok maduong' manyaka ng'iye. An gik moko ariyo maneno konego ng'i. Namba achiel en wach mar ngima mar health. Namba ariyo en wach mar somo. Obende koko nitiere to koko mar health loe nikech mati ji tho. Mar somo ni to ji pod oling' ni berber. To berber to nyithindo ma sombgi olal sani ngima gi biro kethore to kendo health gi be biro bet marach. Ing'eni giduto wang' duog mne health. Yeah. Erokamano ahinya Daktari Nyikal. Ayudo wach mare mogik Maulchi. Nanyalo wacho ni jopiny kik lose hope kata ok gine ni wagine to wa fight.